bang' dakika matin. Anyuola mane en Jalweny Hezekiah Ochuka koro wuok oko ka dwaro ni sirikal omigi ler kaponi Ochuka ne onegi kata pod ongima. Ochuka ne odonjne kind kweth mane otemo loko sirikal mane mar mosenendo Daniel Arap Moi higni 42 mokalo. Anyuola no lero ni nyaka sani sirikal pok omiyogi ler bang' ne obila mag okwach kich ochopo e dalagi higni 37 mokalo kendo rocho chenro mane oriko gin go mariko kidi. Ranyisi ni giko wuodgi no ni mar report ne ochopo negi ni Ochuka no sede e chenro makende ma wadhi kelo ni kukune saa 3 mar otieno mar kawuono. Anyuola mare penjo ni to en kanye, dibe ni onege to notho athoya koso pod ongima. Ma en mana bath sigana no ng'iyane. Up to now, one wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing mawang'eyo ni no negi adier. Nikech kata kidhiye sel to nitie gigi mindiko gik mane iweyo. En gige manondiko gimora mora mane en godo olal nyaka sani. Gima kendo lich kendo ni Ochuka's lawyer Honorable Watangula en ng'ama nitie. Onge kata gik mane gi owacho ne client mane o represent monyalo kata discuss kata gi familia bang'e